Pero kama nyakora mogi kumiero Ramogi TV odichieng' machielo rwakni machiegni maen odichieng' mar 31 dwe mar 7 odichieng' mogik mar dweni geno nani odichieng' mari ochakore kendo dhi nyime e yo maber. Ka watieko dwe mar 7 wan kod mathoth moikoni ma bende medo timore kod mago mosetimore gi thuro ma tinendeni machiegni ahinya weche manyien mag migago mabiro ni kuom saa achiel mangima kama mi mago ma wasechoko e yor adimba kendo e yo mating'. Mokwongo to wayud thuond weche. Acheje abirio kuma boro ma itudo gi wang'o tesendo bila mamawego wegi Rambun ka girito burano dwe manyien. Jopuonjre masomo tij nas ochwalo ywak e wi okang' mar jatend migawo mar thieth rucho nying-gi e listi mar jogo ma omiyo rak. Wadwani jopur ochul kuom byproducts mamoko mopogore gi niang' kende ma kaka nowache wadwani mondo pesa michulo jopur obed 7,000 katin mogik. Riwruog jopur niang' Kenya Sugarcane and Allied Product dwaro ni sirikal omed nengo niang' nyaka siling 7,000 e tan ka tan. Machiegni nyakora Ramogi bet thuolo mar ndiko na namba en 30600 Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Bet thuolo mar mia pachi kalore kod weche manyien ma waikoni tinendeni. Nyinga en George Bati Dadikulu od Tsunami. Machiegni jatend migawo mar omenda John Badi ochopo e nyim komiti mar omenda e od bura mar chiwo ler e wi weche mamulo sekta mar omenda ahinya to e wach gope ma Kenya nigo. Badi yango ni 63% mar yuto mar Kenya sani dhi e gope kendo mano keto Kenya kamarach e weche mag tayo chenro mamoko mapachoka. For us to realize the percentage that we want, which is sustainable at 55% or below of debt to GDP in present value terms, the strategy is to consistently reduce the fiscal deficit yearly. And Chair, I want to remind honorable members that in the year 2020-2021, the debt deficit to GDP was at 8.1%. Now that came down in the following year to 6.2%. And then in 2022-2023, it further came down to 5.6%. And then 2023-2024, which I've just referred to, it came down to 5.3%. There was a very ambitious strategy to reduce debt to GDP, deficit to GDP, to about 3.3% in 2024-2025, which, Honorable Chair, you are aware, backfired. Because I think it was extremely ambitious. But then, moving towards having it at 2.7% in 2028-2029 may not be too ambitious. So this 2024-25, we had finally targeted to be at 4.6%, but we have ended up finally, although we are waiting for the final figures, that it may be around 5 to 5.1%. And then this financial year, we have agreed to have the debt to GDP, deficit to GDP at 4.8% max. And I'm sure we will achieve that because Kawuok e matendre kod madhi nyime od bura e wi wach gope mapacho ka wadhi nyime jalup jatend piny Kithure Kindiki onyero weche mawachore ni jatend piny William Ruto ojwang'o gwenge mag Mount Kenya agenda mage mag dongruok kokalo kuom duond bura mar kata riwruok mar Kenya Kwanza. Kawuoyo e kinde romo margi gi jotelo mawuok e alwora no e dalane manitiere kaunti ma Meru, Kindiki wacho ni sirikal oseketo chenro madito mag gedo e gwengego. Bende otudo mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua gi chwalo athuya e kinde oganda mawuok e gwengego. Tutakubali siasa tena ya uchochezi kuharibu mali. Acha tushindane na sera, kila mtu ause sera yake, ule atafanikiwa tumuombe akuwe kiongozi wetu, ule hatafanikiwa angoje, Mungu atamsaidia siku nyingine. Jiulize wewe, mbona tangu 1963 hakuna siku nyingine tumechoma mali yetu sisi wenyewe? Si tumeishi kwa amani? So safari hii wale ambao wameleta fujo hapa Meru wajue hiyo siasa lazima ikome.
We will not allow anybody to import violence. Manen jalar kom jatend piny Kenya Paul Kigame omako bura edo ewi nek mag rowere kod kethruok mag ratich oganda e pachoka mawacho ni sirikal obuono kata obedo ni piny Kenya en achiel kuom pinje manoketo kokgi e rito ratich oganda. Ma biro bang' apis jomin buche koso mako bura ka jogo ma igeno mondo oduok penjo oting'o jatend migawo mar arita Ogai mar obila, director mar okwach kich, apis mochung'ne kata apis mochung'ne ng'weyo maling'ling, Attorney General e kind apisa mamoko. Kigame wacho ni poni burano kowinj kaka dwarore pachoka to gidhi tere nyakedo maduong' mar maunde piny mangima ICC. Has become a police state that kills its citizens, abducts them, tortures them, and then charges the young people for terrorism. We have seen police arrest innocent Kenyans simply asking for accountability, pull them like they did Albert Ojwang from his home in South Nyanza, bring him more than 300 kilometers to Nairobi, kill him, and then lie that he killed himself. But the perpetrators continue. The police and hired goons, as the bosses of security in this country, watch with calm detachment. The authority to conduct investigations on allegations of crimes against humanity is vested on the Director of Public Prosecutions. So having failed to do that, we have now commenced what is likely to be the necessary first step towards invoking the jurisdiction of the International Criminal Court. Riwruok mar jopur niang' ma ong'ere kaka Kenya Sugarcane and Allied Product KASAP owacho ni mondo piny owacho omed bech niang' nyaka siling 7,000 e tan ka tan ka giwacho ni nengo mar pur niang' sani oseidho malo. Jakom mar riwruogno Charles Atiang' wacho kata mowuoyo e gwenge mag Awendo kama ne giyawe bad riwruok manyien ne owacho ni ka opogore kod sukari, kembe mag niang' yudo mwandu mamoko ka owuok kuom niang' ma oting'o molasses, kendo sa ochopo ma jopur bende nyaka koro chul maber. Bende riwruogno dwaro ni mondo gope mag jopur niang' ma pok ochul kod piny owacho ochul mapiyo. Obiro wa branch kata yawo branch wa Masoni kawuono, wakelo new blood kata wakelo remo manyien kata telo manyien. Telo mosebedogo gin telo mosebudho makoro konyo pur. Mane omiyo ne wachopo kama Soni ochoko gop jopur mochopo kanyo. So telo mwaketo kawuono biro keto teste mamekwa ni gop japur okochako timang'o okochako bedo. Wawinjore gi riwruok mar KASAP mondo mi wawach wa jopur ni gidwol achiel. Wadwa ni jopur ochul kuom byproducts mamoko mopogore gi niang' kende ma kaka nowache wadwa ni mondo pesa michulo jopur obed 7,000 katin mogik. Rumors de ni jok moko nego gol ma ok dhi tiyo. Te wakwayo ni instead of timo mano onego bed ni gi create opportunity mondo accommodate jok ma nitie. Nikech Soni nitie ga lot of byproduct kata gik mang'eny monyalo timo. Koro nikech population medre to population gi kopo no gol moko tich to Soni no kel ka mondo ndekwa tich, en gima is very discouraging. Gimany kaka ginyalo chuogo tije mondo tije obed ne our younger people mondo community odongre. Jochiw thieth magin nurses ma jopuonjre 306 ma oweyo oko e chenro mar dhi e puonjruok mar thieth kata internship pod medo ywak ewi kaka koro sani gidong' ma onge kod paro kaka gidhi konyore kuom higa achiel mabiro ma onge tich kata internship. Jopuonjrego thothgi wuok e kaunti ma Kisii kod Nyamira kendo gichokore mar nyiso kuyo margi kod ywak ne migawo mar thieth. Yiero mar jopuonjre ma owinjo riwre kod kuonde thieth e yor orak mag internship nyocha ne okelo liet bang' yangore ni nitie jochiw thieth mane okaw tok chik kama moko to we oko. Happy with what the CS has done, and right now we are calling for justice because revoking our internship offer letters, it just means damage to ourselves because we were prepared mentally, financially, and everything we have put into this has already
it's being shown that like it's in vain. We've spent so much to be here. Personally, I come from all the way from Nakuru, Nikamigrate huko, and right now I'm being told that my internship have been cancelled. All this through my book is already filled, and now going back to take my letter in the name of it has been cancelled. It doesn't make sense. Remember, we submitted our documents and everything for almost 3 times. Number one, the school submitted our list. We were confirmed by the Nursing Council of Kenya. They called for another resubmission. We were still confirmed as we have merited and certified the Board of Examiners at university level, and we are not revoked. So at this point, because the ministry is, I don't know, I can say confused or something, now they are trying to find out, to find people they can replace with those who are complaining. But remember, all of us have merited. Someone like me, if you tell me to go to school, there is nothing further I'm going to study because I've done everything, all the coursework. In the offer letter, they've clearly stated that with a completion letter indicating that you've completed the program, you are eligible for internship. So revoking our letters on the ground that we're not graduated is absolutely illegal and violations of the terms and conditions of internship. Jochiw thieth matiyo e kuonde pimo remo e ute thieth mopogore opogore e kaunti ma Machakos ochako ng'anyo margi ayanga odiechieng' ma kawuono e wi ywak ma gin go ne tend kaunti no ni okwenje dwaro maggi. Kotelne kod jakom mar riwruog jochiw thieth matiyo e kuonde pimo tuoche kaachiel kod remo Nicholas Odipo gi ywak ni tend kaunti no osebedo ka winjo ywakgi kamoriwo kwayo mar bedo gi twak e wi midhiero magikalo e kaunti no. Moko kuom gi ywak ni iketo gi tenge ok chwal gi ngas mar tich mamalo kaka winjore e kind ywak mamoko magin go. Ng'anyo no gichako bang' miyo tend kaunti no ndalo 14 mar bedo kod gi twak. Of the county government to offer healthcare services. And because we cannot have the governor and her team in the labs, then they have to employ us. Employing a person to come and work for you, that person has a right. So we are really sorry for the patients who are coming to seek laboratory services. We are only telling them that it is the employer who is on strike. Because we started this thing long time ago. Since last year, we are singing the same song. Promote these people. And we are not going to call off the strike until our demands are met. And most of the promotion. We started actually midnight today because the employer has decided to go on strike. When you give a strike notice for 14 days, the strike notice was lapsing yesterday. Until yesterday evening is when the employer wrote us a letter. You cannot tell us that you want to promote half of the members. What happens to the rest? Which criteria do they want to use? Tumekuwa tukijadiliana hali wamefanya ubaguzi katika nyanja tofauti tofauti ikiwemo ya vile ambavyo wanapandiza gazi wafanyikazi wao. Tunaomba wakaaji wote wa Machakos tafadhali, sisi hatuna budi, hatuna ubaya na nyinyi, ila tu serikali yetu ndio inatufanya tuweze kutoa kwa sababu wajatimiza yale ambao tulikuwa tumediana na wao. Jokanyo masiro somo ni jopuonjre man kod ng'ol ma opogore opogore ywak ni jopuonj onge ma oromo ne jopuonjre go e piny Kenya mangima. Kotelgi kod jakoma mar boda mar jogo ma ong'ol Christina Kenyatta kolos ka gin Kilifi e kinde romo mar jiwo somo kod rit makare ne nyithindo ma ong'ol gi kwayo sirikal mondo kik ket nyithindo go pacho ma ok otergi e sikunde mondo ngimagi odhi nyime kaka jopuonjre mamoko ma onge gi ng'ol. Kirudi nyumbani, wale watoto wameachwa huko nyumbani, mpembeleze wazazi, waambie kuna shule mzuri sana hapa, kuna dormitory, watoto wanalewa, wanasomeshwa vizuri, leteni watoto wenu. Let these parents take their children to the hospital for treatment when they are sick. Let these same parents take their children to school. Let these children go to special areas like the assessment centers and even to other organizations like Kuhenza, where these parents can be counseled so that they can understand about disability, and that removes the stigma. Nahitaji kuongeza walimu kama 3 hivi
ili tuweze kuwabeba vizuri, kwa sababu darasa la hawa watoto ni wanafunzi wa 6, 7 hivi, unaweza kuamudu vizuri, lakini wakiwa wengi kwa darasa ni shida. Acheje abirio kumaboro maitudo gi monj kendo wango tesendo bila mama oyego chwale do kendo odichieng' makawuono. Achejego nyocha odonjnegi gi ketho mar njore kokalo e teo mach kendo wango tesendo bilano e kinde mane ochwal pacho ringre Albert Ojwang manonegi gi obila. Owegi thuolo gi rambun mar siling 50,000 moro ka moro, kata kamano acheche namba 6 to owegi rambun mar siling 200,000. Ibiro winj burano kendo tarik 14 mar dwe manyien Maraboro. Erokamano nyakwara mogi kuom medo kete Ramogi TV dakika en 16 bang' saa 7 wakaw yweyo marwa mokwongo weche manyien mag migago. Erokamano kuom medo bedo koda. Ineno ka kaendi wan ka kod Wilberforce Otieno bende nyisa ni bati anene yo makare kendo amor gi weche manyien kaka biro Ramogi TV puoch gi pak. Joma bende ndiko na e Facebook mar Ramogi TV Kenya amor ahinya kaka seche kinde duto uketo Ramogi TV kendo ni ong'ala manyime mondo yud adieri mag weche matimore e pacho ka. Erokamano ahinya ka Osako Junior bende ng'isa ni bati an kodi weche manyien mag migago kendo amor kaka weche medo dhi nyime. Apako bende twak manyo bedo e kind jatend piny mar Kenya William Ruto kod jatend piny Uganda Yoweri Kaguta Museveni mar ni kwe betie e kind Kenya kaachiel kod Uganda. Ahinya to weche motenore kod weche mag lupo e nam mar Lolwe. Erokamano ahinya mano Osako Junior ma bende kinde duto te medo kete Ramogi TV. Bende ong'isa ni podo puoyo PS Raymond Omolo kuom siko chung kod oganda kaachiel kod jo Kenya duto. Ahinya no ni ruodhi kaachiel kod chenro mag sirikal chopo machiegni gi jopiny kendo ruodhi omedo yudo apise makare kendo maong'ith mabiro miyo gitiyo gi chunygi duto kendo arita medo bedo motegno ok mana e kor gwenge kende to nyaka e Kenya mangima bed nigi ne bombe kaachiel kod kor gwenge. Chenro mag sirikal ma bende jopiny osebedo kalao maboyo kata samoro yudo ka chief owuok kod otese gi fainde mag sirikal ni odhi godo dala nikech onge kod ofis. Wacho ni kokalo e botelo mar PS Dr. Raymond Omolo konyo e gero apisego mondo chife kaachiel kod jopiny obed gi tich mayot yudo chenro mopogore opogore mag sirikal. Morris Dianga uru kamgundo bende ni koda e weche manyien mag migago. Yiena mondo akaw yweyo ka oduogo to podan gi weche mamoko ma en Ramogi TV weche manyien gin migago. Guess what? Citizen Duka now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts mabeo mokalo mag dier higa. Tiles mag tado mag Deka iyudo gi siling 500 kende, ka steel trusses to yudore e siling 255 mita ka mita. Wakelo ni nyaka idhodi maonge chudo mora mora ei Kenya mangima. Gochno e namba ma en 0722 638 kata chwal order mari e www.royalmabati.com. Mundu wacho nyingi nango. Mundu ani mondo jokwego ngeni. Dwan wang'eyo nyingi. Madam, ono kodwa timo gima chal kamano. Mae en live news. To TV onge bengi. Koro ok gibing'eyo gimoro amora. Kapo na achiel kuom gineno news to.
Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Erokamano nyakoro Mogi kuom medo kete Ramogi TV. Wadhi nyime gi weche manyien mag migago. Jotelo mawuok e anyuola mar Mae kaunti ma Kajiado opoyo okang' ma sirikal okawo mar daro andika mag bunge mag le kata kar rito le mag bunge ma Amboseli kowuok e lwet sirikal mamalo nyaka e sirikal mar kaunti ma Kajiado. Gavana Joseph Ole Lenku kod jotelo e kaunti no opoyo jatend piny William Ruto e wi okang' ma kamano kendo wacho ni mano en yo achiel mar geng'o rochruok mag kitgi kod timbegi kaka oganda Jo-Masai. Golo kar rito leno kowuok kuom sirikal mamalo nyaka e lwet sirikand kaunti ma Kajiado osir gi duol mar jotend migepe. We are happy because it's not just the return of the Amboseli National Park, but it is the return of our heritage. It is the return of the dignity of the people of Kajiado County and the Ma community at large. Kutoka manyumbani, kila mahali, hata sehemu za kazi. Ukiangalia mood ya Kajiado leo, kila mtu ana furaha zaidi. Kwa sababu hili ni jambo ambalo ni la kihistoria katika taifa la Wamasai. Sisi kama jamii ya Maa tunajifunia hifadhi zetu, wanyama pori, mila yetu ambayo itakuwa ni uti wa mgongo wa uchumi wetu. Na tunajua hii itasaidia pakubwa sana kuinua uchumi wa jamii yetu kupitia mambo ya utalii na mila. Luoro medore e kaunti ma Mandera kaluwore kod lweny magore kind kweth ariyo mag jolweny e piny Somalia. Lweny makoro ng'ado tong' kendo donjo e Kenya e kaunti ma Mandera. Kweth achiel itayo kod jolweny mong'ere kaka Jubaland Forces of Somalia, kama chielo itayo kod jolweny piny owacho ma Somalia mong'ere kaka Federal Government of Somalia. Rakruok e kind kweth ariyogo osebedo kadhi nyime kuom ndalo buora ka nyaka sani miruti ma kwethgo diro osechako kelo midhiero e gwenge mag Bula Geneva e boma ma Mandera, Buruburu kod kambi apisa mag obila ma Mandera. Odiochieng' manyoro miruti manyo dir kowuok e piny Somalia nyo ohinyo oganda kendo ketho mwandu bende. Kweth mag Jubaland dwani okaw ting' mar tayo gweng'no kowuok kuom jolweny mag piny owacho ma Somalia. Obila chielo negi kama moko towe kod hinyruok e monj ma otim kod jonjore kar dak ma Doldol e kaunti ma Laikipia. Jomaundugo nyo monjo kambi mar obila ma Akicha kapok gigoyo kendo nego obila achiel. Rakruok e kind obilago kod jomaundu ne okawo seche ariyo mangima kane pok oluongo obila mamoko mowuok Doldol mondo okony jowadgi manyomondi. Magi timore mana ndalo machuok kende bang' jopiny ma Rumuruti e kaunti ma Laikipia nyocha ne bago ng'anyo ka gikwedo rochruok mag arita kod kuo jamni ma osemedore e gwengego. Sisi kama Laikipia North imekuwa kama kidonda sugu. Hii mambo ya insecurity imekuwa too much. Na sasa imefika mahali ambayo sisi kama Laikipia North tunasema enough is enough. Wale ambayo wamepigwa risasi ni Rangers ambayo ndio front soldiers wa community yetu. Sasa community yetu imekuwa vulnerable. Hatuna mtu wa kutudefend, serikali haiko pale, wao ndio tegemeo katika community. Hapo imekuwa mali ya shida. Mimi ni mama mmoja ambaye juzi ilibiwa mbuzi yake. Na mbuzi yangu yote ilienda kwa boma, risasi tulipigwa kwa boma na mbuzi ilipita tu kwa hiyo njia. Hakuna mtu angeweza kurudisha kwa sababu hapo ni kama iko tu, sijui iko shida gani hapo. Wakati tumetoka patrol, sababu tumeenda patrol huko chini ya mlima huko. Wakati zimekuja, wakati tulikuwa tunaingia kambi kukunywa maji na kunywa chai, wakatufamia hivyo na ambush. Sasa kila mtu chini tulikuwa watano,
Tulikuwa wengi kwa sasa, tulikuwa 16 wenye walikuwa kambi. Sasa tukapata watano ndio tukapata jeraha, lakini mmoja ameaga dunia, amekufa. Sisi waina sasa ndio tumebaki, lakini tuko sawa. Moko kuom jo od bura kata MCS ma kaunti ma Isiolo kod ripode ma yango ni od burano okadho budget mari komenda magana 225 gana 226 e tok chik. Jotelo mag od bura ma Isiolo wacho ni budget no kadhi kaluwore kod chik kendo giseyo josiasa ma giwacho ni temo kelo athua e gwenge makono. By the county government act and also the standing orders of the county assembly, we as the members, we have the members of the budget committee. 3 of us are here, and the quorum of the county assembly, the committee is 3 members and above. So we sign the report, take it to the House, approved, and that's why we approve also the bill as at the county assembly. Budget 2025-2026 has passed through the legal processes. All the steps were taken. No steps was not passed. I'd actually want to tell the general public of Isiolo that everything was in order. They should not be misled. As the vice chair of the budget committee, I took the initiative as with the other members. We followed all the due processes. The budget is in order. Walilete juicy assembly, ililetwa na executive. Na sisi tukaenda through na tukavalidate na tukamaliza. Kwa hivyo wale wanasema ya kwamba haikupitishwa, tulipitisha wakati hawa walikuwa wanahangaika huko, unajua tulikosana kidogo. Nakoromogi Safaricom M-Pesa dialo higni 18 kendo mor margi medo saso pinje kata gwenge mag Kaluo. Kawuono kweth mag apisa mag Safaricom kod jolendo mag Royal Media Services olimo gwenge mag Kaluo ka sani gintiere county ma Siaya. Wadwani watudre kod Victor Juma Nyakoromogi manitiere e gwenge ma Siaya ma koro bende dwa miyo waler. Victor Juma en jatend nyakalondo mar Ramogi FM ma en achiel kuom jolendo ka achiel kod jotelo mag kambi Royal Media Services ma nyaka sani nitiere e luorruok mar Safaricom M-Pesa sokoni ma dhi nyime gi thuoloni. Victor Juma, ka iwinja, thuolo en mari mondo inyise nyikwara Ramogi Jwang' ni to mich upogo machalo nade. Ng'ini mich to koro chalo lo kendo ganda bende oyuoro kamire kamiendi aka wino. Gik moko chal nade e nyasi mudhi godo nyime e dialo higni 18 mar M-Pesa kokalo kuom Safaricom M-Pesa sokoni. Victor. Erokamano George Bati kuom ya thuolo odiochieng' ma kawuono wan e town ma Ugunja e county ma Siaya ma doko tielo mar ariyo nyaka ne Ramogi FM gi kambi ma Safaricom chak nyono piny luo ka wadhialo higni 18 mana kaka iselero mar bedo e chiro chenro ma Safaricom M-Pesa ma bende ni chenro momiyo jopiny yot makende oro gi kowo pesa gitimo ohala. Tinende ne wachako wuodhwa kochakore e county ma Busia wadhi kamiluongo ni Bumala, sani koro wan Ugunja ka kod ber makende ma opuonjo kod jopiny yore mag bedo motang' gi achudhe moko ma sani kod tiyo gi yore mag simu mar koto ji kaka nyalo keto mwandu kokalo kuom gimiluongo ni M-Pesa Zidi Money Market Fund, lony manyien e weche mag pith gi pur ma sani Safaricom bende koro kelo mana kokalo kuom platform mar M-Pesa no gi mamoko mathoth. Okadwa ketho kinde George Bati, achiel kachiel an gi Walter Ong'ondo ma en apisa maduong' mochung' ne weche mag uso miluongo ni Retail Operations Manager e kambini ma Safaricom mondo wagoye kode mbaka matin ewi wuodhwa ma kawuono ni kod wuodhe mamoko ma bende wachano timo ne jokanya nam e alwora mar Nam Lolwe. Erokamano maduong' ahinya. Ma en Ramogi TV. Walter, kawuono wanyono Ugunja ka, inyalo nyiso ni to ang'o mwiko ne jokanya nam e kinde ma koro wadhi nyime kod wuoth mar dhialo higni 18 mar Safaricom M-Pesa? Erokamano Vijay Juma, wadoko erokamano ka Safaricom washerekea higni 18 mar M-Pesa ka wan Ugunja kaka sani, kendo Safari tero wa Usenge gi Bondo kawuono. Koro mokinyi to wan Kisumu, wadhi Ahero, wadhi Awasi, kendo wabotieko gi Kisumu town. Koro mo chieng' ngeso eka koro mach liel miwuoro. Chieng' ngeso godiochieng' wan gi M-Pesa Sokoni Festival. M-Pesa Sokoni Festival godiochieng' wabobeto gi jouso mopogore opogore kendo matiyo gi lipa na M-Pesa kendo tiyo gi poche la biashara odiochieng' mangima. Wabeto kar tuke ma nyithindo, keluru nyithindo otugi, biuru nyiew bidhaa mopogore opogore at discounted prices.
courtesy of M-Pesa Sokoni. Wapo bet gi jo loko hala mang'eny ma area ma Kisumu kendo ma area ma Nyanza. Wakwa ubi uduto kochakre saa 3 okinyi nyaka saa 12. Koro mo saa 12 to koro wadoke gimilo ni 18 years and over. Wado bet gi party kochakre saa 12 odhiambo nyaka saa 12 okinyi. Wadhi bet gi jothum mopogore opogore. Kwadhi ko Gen Z wabet gi Calligraph. Kwadhi jothum maka wadhi bet gi Musa Jakadala, wadhi bet gi Costa Ojuang, kendo wadhi bet gi DJs mopogore opogore. Enena ngolo nyaka che courtesy of M-Pesa Sokoni. Waromuru chieng' ngeso Mamboleo Grounds Stadium. Erokamano anya George Bati king'iyo toka ka wan kod caravan mapek ahinya kanye makori chiwo mich wan kod gwen michiwo wan kod simbe mag ong'we michiwo wan kod pesa maromo 18,000 bende ma wadhi miyo ng'ato Ugunja ka kod gwenge mamoko bende ma wadhiye wan kanyo kod solar panels ma bende wachiwo wan kod t-shirts wan kod umbrella gi gik mamoko mathoth kora kwayo mana jo Kanyanam kuonde ma wadhiyego uguru oko karombu une wadhi aluri gine 18 mar Safaricom kokalo kuom chenro mar M-Pesa wapuonjo bende weche ma opogore opogore to gima daher mar nyiso jo Kanyanam en sani chudhe koro ng'eny sama koro dwe loko kama ibiro yudo message moro ng'ato oro nini koro namba mini chule rent cha namba opogore olokore kadiponi rodno gi message makamano one jo Safaricom e namba mar 333 to wiki kwil Safaricom gochone mana ji kod namba achiel kende to ok gibi kwayi M-Pesa pin namba mari namba en 0722 000 nono 722 000 kata in George Bati ang'eni abro kelo ni mich mari kaine studio mara Ramogi TV kanyo kanyakla kod Ken Muga Stafford mich maru biro koro kaka kelo no mich koro wang ne nyakutiera kamitere jicha. Erokamano nya Victor Juma ageno ni yawa ogeno mar yudo mich ka achiel kod mor bende kaka usewacho e kinde moluru hayo maber pot gi pak ne jogo mabiro yudo mich to kata koponi ng'ato ok oyudo to bedo ni oyudo puonjruok mar kaka kambi mar Safaricom ka achiel kod M-Pesa biro konye mano e gima duong' ji nyalo dongore kokalo e puonj mawuok e chenro machal kod mago kachiel kod mich bende nyakwara mogiro kamano ne Victor Juma manyaka gi sani gintiere boma ma Ugunja e county ma Siaya ka gidhi nyime kod dhialo higni 18 mar M-Pesa mabende otese ni Safaricom M-Pesa Sokoni nyakwara mogi winje ni singal 18 dhi ming'ato Ugunja kanyo wadhi nyime kaka wuono piny mangima dhialo apisa marito bunge nyithindo manyiri bende okwa mondo donje bad migaono marito bunge kaluwore ni kwan mag nyiri nyaka sani ni piny ka opim kod apisa mamoko marito le mag bunge pachoka. Thoth apisa go koni ne gidonjo kaka apisa marito bunge kaluwore ni giwuok machiegni kod kuonde ma bunge nitie thurka kendo gombo margi ne en neno ni alwora oriti kaka dwarore. Bende gikoni gin kod ting' mar neno ni tienge mabiro yudo ka orit alwora mag bunge makare kaka yo mar jiwo nyadhi mar piny Kenya e kind pinje mamoko. When I saw the animal being attacked or people maybe chasing the animals with spears and stones, I felt bad because I saw that that animal, maybe it was not coming to harm anybody, it was just looking for food, but it cannot speak, so there is no one to speak for that animal. So I had that urge to be a voice to the voiceless, that is the animal. So I said, if I become a ranger, maybe I can come back to my community and educate my people on the benefit, on how we can be able to protect these animals. We should respect rangers because rangers are the people who start in the front line to support nature. Without rangers, we could not have God-nature balance as we do. Rangers are people who do what they do because of future generations, and they are protecting wildlife who cannot protect themselves. Board mochung' ne ndiko ji tich e kaunti ma Nairobi ochako dayo dho jotich 465 matiyo bwo chenro mar Green Army gi dwaro mar ketogi e lai mar tich mongirore makoro gibiro bedo ka giyudo aheri. Chenro no timore e skul ma Dagoretti juma achiel kende bang' gavana ma Nairobi Johnson Sakaja ne singo mar dhialogi kuom tich makare mar keto ler e alwora ma Nairobi. Green Army moting'o maloyo rawere 3,500 osekonyo mathoth erito ler e kaunti ma Nairobi koting'o choko taka, yweyo aore ka achiel kod keto ler e kuonde ma oganda yweye. Cleaner. This is not only in the CBD, but also in other estates. So we thank the governor so much for making this bold move of taking over 4,000 youths to be engaged on a permanent and pensionable
basis so that they can plan their lives. Mimi ni Green Army, tulipewa sisi Ogunsi ni Green Army, tulipewa kazi na Sakaja, His Excellency Sakaja. Sasa hizi ndio tunangarisha mtaa, tulikuwa contract ilikuwa inaisha, sasa tunaenda permanent. Kushukuru Sakaja kwa kutupa opportunity. Mazingira ikuwe safi. Let's make Nairobi work. They are undergoing a vetting process where they are required to submit their documentation for it to be verified before it can actually be confirmed that they can actually be employed on permanent and pensionable basis. The numbers that are currently here that were sent out by the County Public Service Board is about 4,065. Those are the numbers that we are currently looking at. And the exercise began very early this morning, and we are hoping that we are going to complete the work before the end of day today. Onge mar obila mag Kenya Coast Guard machiwo arita ne jolupo e dho wath ma Usenge magoyo tong' kod piny libamba ma Uganda en achiel kuom midhiero ma jolupo ma kono ywago ka giwacho ni isandogi gi obila mawuok e piny Uganda ka giloso e kinde mane giyudo jakede mag reso ngima e pi e kinde ma gilupo miluongo ni Life Saver Jackets kowuok kuom riwruok motisi ni Jiwo Mwanadada Foundation. Jolupogo kwayo piny owacho mondo chwal obila mag Kenya Coast Guard mar resogi e lwet jo-Uganda. Steve Biko nigi ler mathoth e wachni. Mana kaka pile, e lako kinyi mang'ich dhi, jo-ohand rech kod omena yoro machiegni gi dho wath ma Usenge mar yudo mwandu ma jolupo wuokgo e nam ka gigowo bang' tij otieno marabora. Kata odoko ni en sekta mondiko oganda mathoth e alwora ma Usenge, giywago arita margi ei pi ni mar kinde ka kinde obila ma piny libamba ma Uganda makogi ka gintiere Kiluwa, gino machunogi mar tiyo gomenda mathoth ka wegi kaachiel kod yegi thuolo. Nikech shida ma Uganda ni osebedo too much. To apenjo maler ni to polis ma Kenya gi gin gitiyo ang'o? Kose gin giwinjruok gi polis ma Uganda maka giwuok oko gibe mondo girit giket arita makare kuom jogi. Arita ok ber ahinya ne jo Kenya e nam kaendi. Mokwongo kaka ineno jowa majirani kaendi Uganda polise go sandowa kabisa nikech wanto polise wa poknwa neno ga e nam kanyo endo. Gin ok giritwa. Koro polise ma Uganda gi ninyisowa ni gin namen margi to kisinga ne marwa. Nok mar jacket mar reso ngima ng'ato e pi kata life jacket gi dho ngere bende en midhiero machielo machunogi mar donjo e nam nono maonge jakedno, gino maketo ngimagi andaki. Odiochieng' ma kawuono, weg yedhi mahewo 20 koro nyalo buonjo bang' yudo sir mar jakede mar reso ngima e pi kowuok kuom riwruok motisi ni Mwanadada Foundation motelne kod jagoro mongirore mochung' ne arita maiye Laktar Raymond Omolo. Maisha mar jalupo en gima muhimu kabisa nikech ka maisha ne ok ni kare to activity duto te madhi mbele Usenge ka ok nyatimore. Koro nyaka wangi safety mar jalupo monde. To wachiwo jakede gi nikech research nyisowa ni atamalo mar jolupo matho e nam ni malo kabisa. To githo nikech seche moko kalausi mane nam. Quality mag life jackets mwa yudo ok en match quality mag gini piny kabisa but mikelo nwa kawuono gin of quality wagoni ni erokamano. Kotele kod jakom dho wath ma Usenge Dida Najima, jolupo go kwayo piny owacho mondo donjre wachno kendo chwalo obila ma Kenya Coast Guard e tong' Kenya gi Uganda mar gayo tijgi ei nam kendo resgi e lwet jo-Uganda. Chwalo kwayo mara ne national government ni kade giyie gimiwa arita makare. Mokwongo ang'eyo ni security ma Kenya is of high standard than ma Uganda. Ang'o momiyo wan jolupo mago waonge arita. In fact jok mwaromo godo e nam kanyo ibro polis kinene nam en ma Uganda ma Kenya pok nwa neno. Nwakwayo sirikal ma Kenya kaendi mondo migi tim nwa arita mana kaka jo-Uganda bende ni garita makare. Wakwayo ni mondo iye mondo koro gikawuono tikawnwa action mondo waduto wayudie kony kowuok kuomi mondo walup gi kwe wawe doko bedo jomodhier pile pile to gige wakete nam ni mondo wamed dhi mbele. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Paro mopogore opogore medo nyuolore e kind jodolo kotenore kod okang' ma okawo gi kuku mar jotend migepe mar puodho paro mar sirikal loso chike matayo kuonde lamo ma pacho ka. Paro ni ogol gi aput ma otelne kod Mutawa Musimi mane ochuogi bang' oganda moyo 400 yud ringregi e bungu ma Shakahola. Lydia Okeyo miyowa mathoth. Okang' no makoro kawo gi kuku mar jotend migepe mar puodho paro mar chugo chike matayo kuonde lamo
koro nyuolo paro mopogore opogore. Lokruoge ma kamago ting'o loso chike mabiro tayo ute lamo, chuga put mabiro rango weche kod chal ute lamo, jiwo riwruoge mag kuonde lamo kendo neno ni chenro magi ota makare. Jadolo mar kanisa mar All Saints Cathedral, Provost Ivan Somolo, osiro kang' makamano ma owacho ni biro gayo leo magalagala machuogore e Turkai. Kata kamano, jadolo mar Power of Jesus Around the World, Bishop Pogonyongede, ogwenyore kod paro makamano. Wasebedo e riwruoge mag dinde mag jotend kanise mopogore opogore. Tachiel kuom gik ma wasebedo ka wawacho ni nyaka walu yorno mondo wabed kod gima iluongo ni code of conduct. Mano kobeti, wabiro chwalo bende ne kata migawo miwacho ni biro keti no endo. Mondo mi bed jadolo, onego bed ni ichopo 1, 2 kod 3 ma kiwuok oko mar mani to koro duol ma wacho chande nyalo dil kodi kaka chik dwaro. Gimomiyo sirkal donje gini onge tiende kech government ni kod all mercenaries magi nyalo ng'ego movement mar ji nikech gin gi sub chief, gin gi kidhedhe, to gin gi ji mabe nie kor gweng' mong'e gik katimore. Ka ng'ato puonjne opogore to ji winjo te onge ng'ama nyalo ogi gimitimo ir mudho mok nyaneno. Jadolo Evans doro mondo mi commission ma iget chuogino kata kamano nyaka ting' jodolo maka ok kamano to paro makamano biro gore Luanda ka korka kore. Bishop Ogonyongede to neno ni nowinjo kawo pach jopiny kata kapok opuodh paro makamano. Ok inyal loso gima dwa tayo ngima mar weche lamo to kiketo jok man kod lony e wachni. Lydia mano waluongo gi dho kisungu ni non-negotiable. Mano modho pi chon gokinyi. Reform ma sirkal kelo mondo ket ka magi eri ok bi konyo. Agidwaro mondo onego bedie public participation ma jogi bedie piny, ma ji bedie piny, ma ji wuoye te. Koro idhi yore od bura. Kose yore od bura to kamiti mochung' e weche giki biro chako kwanyo pach jo Kenya. To kanye kama jodolo kawan gi jo bishobewa gi archbishobewa ibiro kawo pachgi. Omiyo kata duolno kibiro losi biro yudo ka ji osetwak mochiwo pachgi malach mokalo. Bishop ogonyoseo sirikal kuom rem kawo okang' marito oganda kaluwore ne gin kod oteku mar ng'eyo gik matimore konde duto mapachoka to kar mano gidwa donjore e kanise duto nyaka mago moriere. Jachien nobiro mondo kwal, nobiro mondo negi, nobiro mondo kethi. To wan kaka jomanie spiritual realm wang'eyo kaka wadil kod chunje mochido gi te. Kanisa dhi maber nyaka ndalo man wayudo uhuru kata kapok wayudo uhuru kata indigenous churches manochakoregi ng'eny gi osebedo ka luwo gi follow up their constitution to kendo pogi ketho to ka joma oseketho ng'ech gombo mar pinyni kata gombo mwandu momiyo jomoko timo moko magalagala makoro gimiyo ginego kata ji tho kokimono yudie pesani. Joma kamago sirikal ok onego nywandgi kanisa mamoko. Jopiny okwa mondo mi obed motang' kendo kik gitem donjore lamo moko magalagala manyalo keto ngimagi kamarach. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Sirikal kokalo migawo ma ochung'ne rito le mag bunge Kenya Wildlife Service KWS chako chenro mar kawo pach jopiny e counties mopogore opogore kaluwore gi chenro magingo ma dwaro medo omenda ma jopiny chulo e kinde ma gitimo limbe kuonde rito le mag bunge pachoka. Alia Beach nigi ler mathoth ewi wachni. Migawo mochung'ne rito le mag bunge dhi nyime gi chenro mar kawo pach jopiny e counties mopogore kaluwore gi chenro ma gin go mar medo omenda mijuogo jopiny matimo limbe kuonde neno le mag bunge gi dwaro ma gin go mar bero kuonde neno le mag bunge e piny Kenya. E kaunti ma Homa Bay chenrono ne obagi e mbalariany ma Tom Mboya kama jopiny ne yudo thuolo mar golo pachgi ewi paro makamano ka jalup director mar KWS e Imbo mar piny Kenya Jasfat Erupe mane otelo e chenrono wacho ni pok gimedo omenda mijuogo jopiny madonjo kuonde neno le mag bunge kuom higni 18 mokalo. Kuna maswala ya ongezeko katika park fees ambayo tangu mwaka wa 2007 hatujawahi kuangalia ama kureview park fees ambayo ndio revenue generating stream ambayo KWS imekuwa ikitegemea kwa muda mrefu. Baada ya miaka 18 ndio tunajaribu kuangalia, tujadiliane na wananchi ikiwa tutaweza kuongeza kitu juu ndio tuweze kujimudu katika
kazi zetu. Ne okone dwaro margi eneno ne gimedo bedo chenro mag tije e kuonde neno le mag bunge ma yudore e piny Kenya, konyo e kedo kod lwenje ma osebedo ka medore e kind le mag bunge kod dhano, kedo gi tim mar pedho le mag bunge tok chik, ka bende gibero ngima jopiny modak mokiewo kod kuonde neno le mag bunge. Tumekuwa na ungumu zaidi katika hali ya kuhifadhi hawa wanyama. Na kwa hivyo sasa tunaomba wananchi watupatie suggestion yao, watupatie namna wanafikiria kuhusu yale maongezi ama nyongeza ya hiyo fees ambayo tunataka kuongeza. Ongezeko la ada katika Homa Bay County imekuwa nzuri. Wengi wao wanasema kwamba inafaa tuweze kama tunaweza ongeza. We have looked at the purchasing power, of Kenyans, of the foreign tourists who are coming. We have done the necessary analysis, the necessary research. The documents are available for you to look at, and we do feel that what you are proposing is something that's affordable and it's something that will be accepted. Moko kuom jopiny manogolo pachgi kinde chenro no to ne okone migawo no mondo nene jopiny modak machiegni kod kuonde neno le mag bunge oyudo chenro mag dongruok mopogore ka wuok e bad migawo no manyalo konyo bero ngimagi. Ne wasiwuok kodgi hall ma wapenjogi ni to kwasiyie negi wamiyo gi go ahead mondo gi increase the revenue. What will the community benefit out of it? Koro ne wawinjore kodgi ma giyie ni gibiro timo, gibiro bedo ne gichulo compensation promptly, gibiro garo ne community hospitals, schools, they pay school fees for the children. Those are the things the Kenya Wildlife Service timoga ne communities modak around the parks. Kalure gi mbaka mwago kaka waneno ni gino onego timre nikech jo game nigi yo achiel kende mar yudo pesa ma ginyalo rito go legi. Achiel kuom yo ma giyudo go pesa en revenue ma ichiwe getgi. To en gima dieri ni ka gionge kod pesa to legi ok nyal rito maber. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ramogi wakaw yueyo machielo e weche manyien dakika 47 bang' saa 7 mar odiechieng'. Erokamano ahinya. Neno ka Jared Nyakie japuonj wacho ni wadwa mor ka waneno Ramogi TV kendo waneni Mikeika ler kendo longo. Walemuru ajali oromo wa Masara tipa ringo marach. Jotipo ma Masara kawuok Arombe karidore hera remo aparo ni ng'ata matiyo gi tipa kanyo koro winjo bed ni nyaka wuo kode. Nyaka wuo kode kendo chik ite nikech masiche matimore apaya no kinde mokalo chien ripota marwa Jojuma notimo sigana mag ji mosewito ngimagi alwora mar hera remo kendo kapod masiche medo timore nyiso ni nitiere okang' mwinjo bed ni nyaka kawo. Mokwongo chakore kod jogo riemburu ka ung'eyo ni ngima nitie mag jomoko bende matiyo koda piny gi okun kendo. Kinde duto te yiemburu kutang' kendo kung'iyo mbele. Ang'eni wacho ni masira kindaki. Swayo wacho ni ajali ahinya kinga. Kata kamano moko ikelo nikech chando deo kendo buono chike moketi ahinya to maga weyo riembo airetete. Aparo ni en wach mwinjo bed ni ing'iyo malong'o ga pisa mochung' ne weche mag apaya mawuok Migori kadhi nyaka Muru Bay ahinya mano mar Lam machopo Ndemra. Koro nyaka uket okenge mag riembo kotang'. Erokamano Jared Nyakie kuom oro ote mari. Morris Dianga wud kam gundo wacho ni omora ahinya wud tsunami kendo awinjo Ramogi maler ahinya gin e ode kanyo. Wacho ni wan mwapuro niang' man kod sukros mamalo to wan ema iusonwa sukari e nengo mamalo dukni kila achiel 220 local shops mano gwenge mawendo kocha. Koro wacho ni ok ber ahinya. Lawi wuod Adore Marinya in bende inena yo makare. Erokamano yiena mondo adhi e yweyo kaduogo to pod wan gi mamoko mag tuke kik idhi mabor.
Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Nemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703-254-254 today. View Travel. Dream. Explore. Discover. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Tim mar Bunge FC nyolimo Harambee Stars e kar timorako margi ma Kasarani. Captain mar Bunge FC Otiende Amolo ojiwo jotugo mag Harambee Stars kagisingo mar miyogi sir mora mora ma degidware kinde tuke mag CHAN. Harambee Stars dhi goyo tukgi mokwongo mar CHAN Jumapil tarik 3 e kindgi kod tim mar DR Congo. DR Congo donje pacho ka okinyi ma kawuono gi kwayo jo Kenya mondo wuog oko mar pako tim mar Harambee Stars. We are here as Bunge FC, both the members of parliament and a few staff members. And we have come for one sole reason, to encourage the Harambee Stars players, to encourage the technical team, and to be sure that they have all the support that they need, so that if there's anything that is needed and needs our push as members of parliament, we would then learn and we would push for them. Leo wito wetu ni kwa mafans peke yake. Tunaomba tafadhali mafans wote waje wamevaa jazi tuloambiwa ya home peka kupaint hiyo stadium red. Kwa hivyo kila mtu aje na hii anunue hiyo jazi kama inawezekana. Inapatikana ametuambia ni East West pale Moi Avenue hapo basement. Tafadhali tuje sote tumevaa timu ya Harambee Stars. Alafu siku hiyo ni makelele. Siku hiyo ni makelele. Kwa hivyo ndio jangilie timu yetu kwa hiyo 12 man ambayo iko na nguvu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Bang' tieko tielo mag tuke mag Worlds e piem mar laro kombe Lawi Foundation Super Tournament e kar chung'ur bura ma Nyatike kaunti ma Migori, timbe manyicho ng'ado tiko koro ikore ne tielo mar Nyatike mangima machakore tarik 4 ma en chieng' wuok tich mar juma manyien. Timbe oriedi e groups ma ochakore e nyaka G ka gidhirakore chakre tarik 4 nyaka tarik 12 mar dwe mar aboro ma ibiro go e final. Jaloch e giko mar tugo dhi yudo mich mar $100,000 uniform kod okombe. Namba 2 biro yudo $80,000 gi uniform ka namba 3 yudo $70,000 gi uniform. Mich mar $50,000 gi uniform ibiro mi namba 4 kod namba 5 nyaka namba 8 bende dhi yudo $10,000 moro ka moro. Tukego ma osir gi Lawi oko jaoko oywayo timbe Worlds duto 7 mag Nyatike.
Kwan mag midila ma Kenya oseyudo e tuke mag sikunde mag Afrika e tuke ma timore Algeria nyomedore bang' jo Kenya ariyo yudo bronze e piem mag riembo ndiga. Vivian Adhiambo nomedo kwan midila ne Kenya e Kamasi Eragi bende nomedo midila machielo e piem mar riembo ndiga. Elsaid Mohamed noyudo midila mar goldi ne piny mar Misri bang' riembo kuom dakika 12 gi nyiriri 32. Rosemary Janet mar Namibia manyodo silva e piem makamano. Korka jok machuo, ja Kenya Lance Kangangi notieko e thuolo mar 9 e piem manolo gi Shehabi Yusuf ma Tunisia. Na kwa Ramogi giko mar weche manyien mag migago tinere ni erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV thuloni koro abro wene DJ Smollett kachiel kod team mar mbak ndalo mabende biro ni bang' thuolo machuok kende. Gie kinde ni to nyinga en George Bati loya mosiro weche manyien mag migago. Puoch gi pak ni bende mikao thuolo mari kendo keto wang'i Ramogi TV chakruok nyaka giko mag wechegi. Waromo saa 10 weche manyien mag kagi kacha. Nyinga en George Bati, Daddy Cool wuod Tsunami, oriti masane. Guess what? Citizen Do can now deliver.